Ndikruok ne opande e counties ma kaluwo chenro mitayo gi tend migawo mar arita kokalo e apisi mar laktar Raymond Omolo. Jogweng' okan ma okano wach e ward ma West Nyakach e kar chungo bura ma Nyakach e kaunti ma Kisumu oyudo thuolo mar ndikore ne opande ka kwan mamalo ne gin jogo mapok nondikore ne opande nyaka nene. Jopiny mathoth bende yudo chenro ni nono maonge chudo ka okang' ma kamae kelo fuong'ruok ne jotelo ma assembly ka ma wuotho maboyo e yudo chenro ma kamagi eki. Kane giwuoyo gi jofwambo, jogweng'go nokwayo sirikal mondo omedgi ndalo mar ndikruok ni thoth ji pok oyudo thuolo mar yudo opande. Nyo wawuotho to waonge kipande, mheshimiwa okelonwa gima ber Raymond Muholo, wagoni erokamano maduong' kuom kelonwa kipande. Nikech koro sani an ja Kenya, kata kawuotho tawinjo kategno, amor, anyalo olo loan nikech koro an ja Kenya. Ago erokamano mathoth, ago erokamano mang'eny kendo amor mang'eny. Asewuotho mang'eny ne ID ok anyal yudo. Titimona tim atho kodi, in ema atho kodi. Natho kodi nyaka pi kata nyaka kanye, ago erokamano. Ne wasebedo gi pagruok mar kipande mbeleni. Koro sani wago erokamano kuom kelonwa kipande okano wach apa Kadiang' Aboro location kuom jaduong' Raymond. Wagone erokamano maduong' koro omiyo nyithindwa yudo kipande maonge chandruok mar dhi Papunditi, dhi kata Kodingo kuom jaso form kisiko iwuotho. Wan okano wach kendo dhano ng'eny kabisa mabiro kawo kipande. Jothurwa wawuoguru oko. Wawuoguru oko wakaw kipande nigi chunywa achiel. Nyithindwa mosechopo higa mar 10 kata 18, 17 owuog oko okaw kipande. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori okwedo koko mane owuok e liel e kind gavana ma Migori Ochilo Ayako.